mano chal mar wach Daniel Orogo twak madhi nyime mano chako dwe osekalo kendo pod igeno mano dhi nyime oganda obed igeno machalo nade wach mar pek mar ngima kata high cost of living pod dhi chake twak kendo koso mane gibedo kinde mokalo ne mana mar umo wang jopiny. Cleophas sebedo ka agolo paro mopogre e wach mar Aput manoket mar twak bang' ng'anyo jopiny kalure gi weche mag yiero mane otimore last election. Asebedo platform mang'eny kawacho ni warango historia mar Aput michuogo ga bang' yiero gi. To ki ineno nonro maber ineno ka kochako from 1990s wasega bedo ka bang' yiero ka ji ok owinjore yiero tiket Aput marango ni kendo yieri dhi tim nade yo makare. Ni neno 1990s ndalo mane nitie gima niluongo na IPPG be ni neno kanyo. Wabiro bang' yiero mane tulo nomuoche 2007 2008 Aput noket ma twak noket kacha ma was led by Kofi Annan ma irango to yiero nyalo bede e yo manadi ma ji yiego kendo nonro mare ji bro year after that bedo peace bebede. Wabiro 2013 be kendo ne ntiem na winjruok mineno ka jo kacha ni luongo ni jo NASA kendo bedo piny gi jo Jubilee Alliance en mana wacha Aput ni bang' yiero. Mano ka wabiro fast forward bang' yiero ma 2022 kendo aneno ka kendo Aput oket gik miketo michuoga Aput ma bang' yiero gi. First of all aneno ga ni en a waste of time Cleophas. Nikech weche mar nonro bang' elections gin weche ma Aput mang'eny oseketo. Kriegler Commission noketo nonro mare oketa yanga findings mar nonro go ma findings go noneno maber ni beduru kuneno reform mar duol mochung'ne bura kendo matayo yiero ka. It has been there. Mar ariyo kendo Kriegler Commission nowacho ni be kuketo kurango constitution mar duol mochung'ne yiero we obed gimoro ma ok bang' yiero to kendo tulo muoch wach mar IEBC ni. Koro ma en mar ariyo ni neno ka ne nitie Aput moro ma be ne ji winjruok noko bede mane was led by Otienda Mola aparo ni iparo wach ne onge winjruok. Moro ni kero nitie ma is led by Kalonzo kod Kimani Ichung'wah. Agenda manoket mar discussion agenda abiriyo kendo bedo reduced agenda 4 to ni neno ka jopiny kirango josiasa kendo kirango pachgi ni neno ka garama ma maisha ne ok en agenda manigiketo mbele kendo ne gimiyo heavy importance midwaro. Aneno ka kendo nawacho e platform nawacho ni aseneno ni josiasa kendo joma ni e committee ni nitie kaka gibuy time, gibuy a lot of time kendo jopiny aneno ka jopiny oriyo ben wuok kendo penjo gi penjo ma very serious iwinjo nikech this is the second time manomigi months kendo migi timeline manyaka gitigo. Ere gimomiyo timeline no fail kendo gidwaro extension no med gi ndalo to ndalo mimedo gi ni idhi med gi ndalo mar discussing agenda achiel mamano mar nengo mar maisha. Kendo nengo ka winjo kaka chairman Kimani Ichung'wah wacho ni na agenda ni kendo idhi luong experts iwinjo experts madhi bede mbele committee mondo konyi crack numbers mondo okonygi crack numbers kendo migi ideas iwinjo ni ne nitie discussion mane finance bill ndalo cha mane dhano nowuok momigi ideas kendo kaka ginyalo reduce the cost of living. Sani kendo gidwaro ni Aput ni kendo mi 1 month mar winjo ideas mek ji ang'ma mono gi kawo ideas mane ji no appear before finance bill ka nikech ne proposals mano bede finance bill kane poko tere e duon bura ne en gik mane deal gi reducing the cost of living. Aneno ni jopiny oriyo benuoko mondo question
the performance mar committee man moket Aput moket nikech okane ka gidhi mijo piny paro maber okane ka resolution